Konsinde manotiyo higni machon mawuok e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho chulgi omenda magaeri magisebedo ka girito kuom higni mathoth, wach ma bende osir kod moko kuom jodak e kaunti ma Migori. Konsinde gi kautelnegi kod kansila machon Elijah Okeyo wacho ni gidak e ngima mar chan nikech piny owacho pod odagi miyogi aheri. Okeyo wacho ni kansinde mathoth sani ok nyal kata chulo okumba mar thieth ka nyithindo bende okwamonegi ok nyal dhi e skul. To ne gitiyo ne oganda mana kaka jogo magin jood bura ma osebedo ka yudo omenda magaeri. In fact wakadhi okang' mang'eny makata donje county government kende ka igike ka inena kansila machon ka ng'ato kong'eyi to kata una kalo mondo midonji bedo matek samo inyalo bedo gi wach moro mondo konyie. Koro kanyo bende wakwaye national county governments moaye igi mondo giparwa ka wadhi kuro gimiwa easy access county government offices. Kwayo marwa wasetere national government kendo petition marwa kaka former councillors Kenya mzima ne watere assembly ma otere nyaka senate mano kalo onego bende miwa pesa moro kata mana sani ndiko nyithindo. Wan gi nyithindo mang'eny ma okoso tije to Migori county olando tije ya kutosa. Opara nyithindwa moko okedwa kuro. Koro wakwayo national government kaachiel gi wajumbe magwa gi senators magwa mondo ging'iye maslahi mar former councillors. And gimoro amora nosebedo devolved gikony jogi mondo yud gima de gikonyrego nikech adieri maisha magidhiye tek maonge kaka ikonyo nikech ne gisetiyo ne sirikal. Ang'o ma mono sirikal parogi mondo nyithindgi bende oyud kaka nyalo konyo